Speaker mar County Assembly ma Kisumu live chendo mari mar Rameny County cheng'o tich makawuono wago kod mbaka weche gi kuma thoth mukalo indiko oganda gi kuma jo Kenya ka mondo bigi bed jok manyalo goyo kura yiero mochan timo higa manyien chieng' tich ariyo mor ariyo mar dwe mar 8 higa manyien molo chutho kwan mar gwenge makalo chalo nade kura nogo machanade kachiel kod ka gi fuok mosega bedo gande yiero en gima itimo odiochieng' achiel koso yiero en process kaka nowach kod gi doho malo mogik e thuolo manokalo chien en kar kanyo monego bed ni kwan mar joluo chako medore malo e kwandero mar jogi kuma nyalo ndikore kaka jogo Ombulu molo chutho barua mane ringi gwenge kuma Murang'a mawuok e sirikal ma Kenya ka masani koro jiwo oganda nyaka nyithind skul mochopo higni 18 mondo begi kaw ohala mondo begi kaw kura mari kaka jogo kura penjo maduong' ahinya piny luo neno timo gimonego tim koso piny luo nindo ok tim gimonego tim piny wasekao piny osedhi nyaka waket mare gi makizungu wacho ni facts into perspective and Haron Otieno mheshimiwa ide nadi adho maber machigni ero kamano adwa mosini happy ni nikech sabudhanya ni chenro kata kana mor mar nini chenro sabudhanya lakini awinji kinda neno Lolwe Tv aparo Lolwe Tv dhi maber ero kamano kata kawuono biro ka studio loso maber kabisa asante sana ero kamano Kisumu dhi nadi Kisumu wantie mana makoro dhi mbele yes mari keto oganda mondo ka Ombulu mane mantie sani winjo ote ma yor achiel kuom nyakalondo gi kuma kaluo mane jiwo oganda mondo mi ugoko gidhe gikaw Ombulu kendo wacho ni bende dhie launch mari ne chal nade ero kamano gokinyi kawuono awuoyo nyakalondo moro ka wacho ne gi oganda maluo mondo owuog mondo ka Ombulu ing'eyo maber ni kaluwore gi program kata chenro mar IEBC wan gi miluongo ni ka Ombulu kuom ji mang'eny kata mass voter registration gi dho Ombogo ochakore kawuono tarik 4 to bro dhi kum dwe mangima wan ga Kisumu County wan kod sub counties abiriyo koro kawuono ayudo gwel makende kendo gi kama wuoke ing'eyo na wuok Kisumu West sub county yes wadhi timo launch mar Kisumu West sub county kama iluongo ni Dago Market Kisumu North ward yes oganda no yuoro kabisa kendo sama no wuok dhano maromo chigni 10 osekaw Ombulu nitiere targets anyalo wacho ni ka Kisumu West sub county target mantie no Ombulu 17,000 168 mano the minimum target ma IEBC oketo to ang'eyo ni joma nigi ID manyalo kaw Ombulu ingo ji 25 koro ward ka ward nigi targets margi kaka Kisumu North nigi target mar 3,600 tiende ni ji 49 kata 40 gi nyaka register pile ka pile mondo kamano chopi mane momiyo no wuok mondo wajiw vijana matindo manyo timo class 12 2017 2018 2019 2020 mosekaw kipande mondo giwuog oko gi kaw Ombulu mheshimiwa seche ma iloso mondo mi nyithindo ugoko gidhi kaw Ombulu kod ka gi target moket niri ng'ato biro penjo ne target niri ng'eno kitia IEBC to ochopie nade ging'iyo kwan jok mantiere kod ID ero kamano sen mana ni oyo higa mokalo nwa ndiko ji makama koro sano ne gwandiki ji makama ero kamano Ndikruok mar joma kaw Ombulu timo kod national government kokadho kuom migawo mar IEBC yes to nitie migawo machielo mamiyo ji kipande kendo gintie sub county ka sub county koro gikaw statistics ni kuwuok e jok machiwo kipande ka ni ji adi mosekaw kipande kochakore nyaka ne tim gimiluongo ni mass voter registration nyaka sani mane magiyude mine numbers ko endo ka Kisumu County aparo chini uganda maromo 200,000 onego beni kaw Ombulu mago joma osekaw kipande ma records wacho ni pok gikaw Ombulu gimi mabiro yes ji mang'eny paro ga ni Ombulu kaw mana sama timo mass voter registration Ombulu kaw pile ka pile mana ka jomoko bende paro ni kipande ikaw mana sama timo mass ID registration no kipande kaw pile ka pile to kata kamano koro IEBC okele mondo ji okawe kochakore tarik 4 nyaka giko dwe ni namba no confirm ni gigole kuonde migawo kipande adwa biro wach mar kipande bang'e to achiel kuom gige kuma jotelo mopogore yuago na en ni Haron nitiere ID mokom mathoth e kuonde Huduma Centers kod kuonde maka chief mondo midhi kaw gi mana dhi bire bang'e matin king'yo thuolo mar dwe achiel bide no ken thuolo moromo mar ng'ado kura ka poni ji ong'eyo ratiro mar kaw Ombulu gi ratiro mar go Ombulu to ong'eny
oingo kata mana target miwacho no. To gima inyo sana sana oganda mar Luo. Kecha ma kalondo ma kwako luote. Ada wuogo oganda mar Luo mawinja kendo manena. Makosa mwatimo kabisa ni pok nwawinjo ga mit mar telo ka ng'ato bedo president korwa konie. Imiyo oganda mano sewinjo gima telo en goyo ombulu kendo ka ombulu ji te. Iwinjo ke wachore ni nitie barua moro madhi round e gwenge mamoko mawacho ni joma pok kawo ombulu mondo kawo ombulu. Wan gima kamano kotimore ji okawe ni kawe ne MCA kata kawe ne women rep kata kawe ne MP. Anyalo confirm gi chir ka wacho ni kamano watime lonji ma kawuono. Nitiere vijana moko mana winjo ka kitemo wach ne gin gikawo kipande to giwacho moko wacho ni gidich moko be wacho ni gino gitimo nade gidhi gone godo ng'ama nade ombulu. Please mano gima kik watim. Luo Nyanza jogwa pod relaxed ok gi ne ber mar kawo ombulu. To bende awacho ni kisomo katiba mar Kenya ochiwo thoro mar wach miluongo ni rights kata ratiro mar oganda. Lakini ok ochiwo thoro mar wache ni responsibility kata tim. En ratiro mari ni kiyiero jatelo to nyaka koro tim ni kaka idwaro. To nyaka ing'e maber ni bende in gi tim nyaka tim moro nyaka ibed gi responsibility. Responsibility en kawo ombulu kendo tiyo gi ombulu kaka owinjore. To malich kabisa sama ok igo ombulu tiende ni igo ombulu ne ng'ama ok idwar. To sama igo ombulu to iyiero ng'ama idwaro. Miyo oganda dwano lok pachgi mondo gigeno ombulu ni gima muhimu kabisa. Kata mane muma kisomo mo mar wuok aboro apani wuok aboro pagariyo kaka kapano to pagariyo aboro kama chalo kamano. Wacho ni oganda nyaka ne tim yiero mar jotendgi. To yiero ne modhi nyaka kawuono. Koro pogruok mantie en ni wando sani ko watimo lolongo watimo secret ballot titime mana gi kura. Woro ka gini kawuono kele nyaka weche mag fanjili promi wadogo miye nying moro machielo kendo Pastor Elisha Oraro. Mheshimiwa adwa ni mondo miyo wadhi nyaka bende ber ka be Joseph onye ber mar ombulu ni iri. Iwacho ni kama ne nitiere kawuono mutimo launching ji ni we ka ji 10 emano se register. Kelo penjo moro ni bende wadhi kod speed mowinjore ka ji 10 ni ka osecha di ka iri mondo mi ji 10 gike mondo mitem. Erokamano. Nikech ne watimo launch kawuono gima naneno ka en namba mana okrach. Nikech kaka ward mane wantie luongo ni Kisumu North Ward e Kisumu County. Target margi ma kawuono gin oganda 49 monego kawo ombulu mondo gichop target mar 3,600 cha bang' tieko ndiko. Miyo by saa 6 to gima nochakore kar saa 3:04 aneno kamano ber. Mak mana ni kikuro wabedi ni waling ni namba no dhi maber. Nyaka wagol ji in midak ka midake. Ng'iyani to joma ni odige. Nyathini jaodi nyari ben gombulu jo kanisa jatendo mag kanisa pastors bishops gi jok makamago jotend parties mopogore opinion leaders jopuonj gi jonyuol te wakawe obed responsibility nikech kawo ombulu ok en mar party bedo ok en mar kanisa moro bedo ok en mar group ni yudo kata jodongo en ratiro mar ji te to en jukumu mar ng'ato ka ng'ato. Kambulu en ratiro mar ng'ato kenen ting mari in kachiel kodaka gi an madaro mondo ibed koda gi telo ne romo maber mano pach mwach kod speaker mar county assembly ma Kisumu Mheshimiwa Jack Elisha Oraro live chino mari mar Rameny County. Mheshimiwa bende oganda Luo seng'eyo ber mar kawo kura asto kod in be nyalo ne ber mar kawo kura en ang'o bende waseng'eyo jaduong'. An gi pacha aneno ni atamalo mang'eny biro ng'eyo ber mar kawo ombulu nikech pok wawinjo pok jaluo moro bedo president mo wang'eyo ni to ere ber mar kawo ombulu ni wuoth ni ng'ama dwaro nikech yo akora to kore kwale jaduong'. Mari nyalo bedo ting'e ni nitie kaka ji kowuok mogo ombulu mang'eny kabisa kata kikwale to kwanre 27 nogo moment nodhi 2017 nogo ne jakom kora moment ne jaduong'. Erokamano. To adwa wacho ni ikaw record. Yes. Ai marach to katingo record moro ne antie godo. Mondo wang'e ombulu kuwuok tuo 7 2013 2017. Ibedo ka e Luoka onge chieng' moro osego ombulu mokadho atamalo 80. En average atamalo 80. Okwa chopo ga atamalo 80 nyaka. Raila Ombulu dinga Raila Ombulu mang'eny tuo 7. Nikech oganda moko noriwore kodwa. Oganda ko moko nogoch nyaka atamalo 90. Atamalo 99. To wan kaka joluo nowago ombulu average atamalo 80. Pok nokadho ga. Kinde moko nyaka atamalo 70 gi wiye. Yiero mokadho 2017
Kisumu County as a whole, ne wan gombulu maromo via beach, gipira gwen gwese lo via beach gipira beach. To jelo mi angwen gipira gwen kende mane ogombulu. Mana tamalo pura boro gachiel. Atama la par gochi kata pro ne gidhi kuma gin jok mapolo ko ng'eyo ber mar kao mar goyo ombulu. Group machielo en joma iluongo ni vijana matindo. Ok ging'eyo ni ombulu tiende ang'o. Gin giparo ni kiko ombulu to samoro nikech ng'ato miyi gimoro matin kata ibedo influence. But gima dwa wacho e nyakalondo mar TV mar Lolwe en ni ombulu en ratich, kendo ombulu no kigoye maber to biro keto ngimani bedo maber kata marach, nikech ombulu ema yiero go jotelo, to jotelo timo gik mang'eny mamiyo piny dhi marach kata piny dhi maber. Okelo penjo moro mheshimiwa ni seche ma wawacho ni wasepuonjo ogandawa ka ing'iyo patterns mokalo chien kalo 2002, 2007, 2013, 2017 bende waneno ka piny luwo kata bende pok okalo gata malo 80 bende wango okang' kwadhi mbele koso kaka yiero kadhi to kora migo e piny luwo chien nitie lokruok kabisa. King'iyo higa mar 1997 atamalo matin kabisa mar oganda mag luwo manogo kura. Higa mar 2002 no oganda noriwore, oganda chiegni Kenya mangima, mano kinde mane Kibaki yudo telo. Igolo moye telo. Yes. Joluo nogo ombulu kabisa moyudo atamalo 70. Higa mar 2007 ka Raila Amolo Odinga ochung'e ber kabisa. Kendo ne jogo kuonde moko nya 85%, atamalo 85, atamalo 80. To kirao ne off dumo na atamalo 80. Kech kiro atamalo 84 to kirao ne off to duga atamalo 80. Higa mar 2013 kamano kendo. 17 kamano kendo. To luoro nitie, aneno ni ji mang'eny paro ni kaka sani wan oganda wang'amo golo oko mchung' mokoro manyo kom mar president Raila Amolo Odinga. To jomoko wacho ni ni pile kowuok ni to pok doyudo ni maeka. Kik mulo chunywa tho. Kech gino nyalo miyo jomoko wach ni an wang' nyoka go ombulu. Asego ombulu didek to dhi adhiya an koro wang' nyoka timo ang'o? Ago ombulu. Kochopo chieng' yiero tich ariyo mar ariyo dwe mar 8 higa mar 2022 wawuok tek kapok wawuok. Oganda moko ingo wanang'o nikech giwuok atamalo 90 gi wiye ma ng'ama otho kende ema okuong mondo ogo ombulu. Mheshimiwa ntiere penjo manto udhire kendo kaka josiasa koso riworu kod jofwambo bende josiasa jotend sirikal kachiel kod japiny owuon bende osekawo ting'ni eri. Ntiere penjo bende machielo ni to gie sani eri ang'o muchano timo kaka jotelo mar mondo mi ukony ng'at moro ma samoro ni kod ng'ol ok nyal chopo kama odhiye ni eri, ng'at ma samoro ng'e koda gi yuto maber manyalo chopo kuma odhiye ni eri, bende locations kata points mokete mar ng'ado kura giki bende giromo e Nyanza mangima kata mana gwenge makaluwo. Hold that thought live chino mari mar Rameny County. Nyinga en Haron Tino wendo na en Mheshimiwa Jack Elisha Oraro speaker mar County Assembly ma Kisumu. Nyako penje by the way sasa mworomo kod nyako penje ito ling mana Assembly ma Kisumu niri gini romo tedhi ni jogo luore koso loso kod gi makare kachielo kod maling mar mibadhi mwache sectors moko mag sirikal mar Kisumu odagi order bani kaidake bome gi kuma chief centers machigni kod Kisumu town to kiki ik ngato estates go mano pache wachango live e Rameny County chino mari ne achiel kala bire tipo mako penyo nagi mangima Lolwe TV nikech gini en marwa.
machiegni chenro mari mar Rameny County samane poda modho piga mar ndim apenjo mheshimiwa to kwan gi eko magigeto gi eki bende gidhi yudo gi koso gandana mawacho ni jakom no osedhi chon to gibedo piny chande pod nyalo chak dog bedo kendo chopo sa manyaka wasa oganda luo nyaka walos kod gi achiel in kod an ma samoro ng'eyo ber mar goyo kura nyaka walos koda gi jowa kendo wasir jogi eko mok nyalo mondo mi wane ni gichopo gi kawo kura nikech gi sani eri ema ikawo godo piny chieng' kura chande en mana confirmation kata yango ni nosekawe koso ne bo kawe live chenro mari mar Rameny County mheshimiwa Jack Elisha Oraro. Mheshimiwa aweyo samana penji goro ni to gini ubiro kiun kaka jotelo josiasa kende koso ji oriwore sirikal waneno ka eri japiny kachiel koda gi jofwambo bende ji makore te koso ng'ato ywayo kien. Erokamano. Asewacho gima kamano ka ng'isi ni gini ok en mar josiasa. Bende ok en mar kanisa makama, be ok en mar group mar maybe ni magi youth jodongo. En responsibility mar jite. Kada sana wuok ground ang'isi na dhi timo launch mar Kisumu West sub county. Ayudo ka national government nentie. Otenle kod DCC. Kinde machon niluongo ni DC. Sani en deputy county commissioner. Ne nitie gi chiefe mawuok Kisumu West te. As an chief ne kanyo. Nitie religious leaders mowuok e kanise mopogore. Ne nitie parties. Ford Kenya ne nitie, ODM ne nitie, to gi parties moko mopogore. Opinion leaders mopogore. Professionals ne nitie. Tiende ni gini en gimidhiro gi jite. Kendo sama ne ji wuoyo to ji golo paro, ng'ato wacho na bro timo ma mondo gi support. Gimiyo giwacho kamano. Ipenja moro ni to bende gini romo. Kids mantie gi gik makamago githin. Ka chutho kitimo vote, mass voter registration kinde machon ne time station ka station. Polling station kata polling center ka polling center. To gisani ok timre. Kisumu West sub county kendo kata Kisumu county te. Ward ka ward mi BVR kids adek kende. Tiende ni sasa mitkawo Ombulu nyalo kawe kundi adek kende. Koro giloso ratiba kata schedule kata chenro magi wuotho godo ka giwuok e point ka point. Miyo nyaka jawa koro tang' nikech koro ndalo 30 to gibiro bedo maonge. Koro kikiriti sasa miwinjo ni gin kamoro to in gi thuolo. Kikiriti ni mondo gibi e gweng'i ringi dhi kama gintie no nikech oket kit ka kit nyalo kawo Ombulu e ward te. Mak mana ok nyalo bedo e ward machielo to kawo Ombulu e ward machielo. But sama in e ward ni station moro amora ka intie to inyalo register. Kuom ranyisi kigo Ombulu e school A to iwinjo ni jogo nitie school C. Inyalo dhi e school C tiketi mi register ikawo Ombulu e school A provided ni entie within the same ward. Koro duoko mara BVR kids thin. To githin to gima jo IBC wacho ni resources momigi tin mok nyal kawo clerks, ok nyal kawo kids, ok nyal kawo loso mtokni manyalo wuotho gi ji kamoro amora. Mano ok en problem ma wan go. En problem momako the whole country. And ang'eyo ni sewinjo ka ji wacho gombaka e wach mar budget mar IBC. Makata ki compare gi countries mamoko wa fail ni budget no ni malo, but Chebukati bende wacho ni en gi pache gi committee mare gi team ne gi fail ni ka giyudo billion ma giwacho no eka billion 40.9 mano 41 eka ginyalo timo tijni. To gisani pesa mosemigi ok ginyal timo gino station ka station. Dwa tim ang'o? Wan gima koro watim sani en ni mantieno ema nyaka wadonjrego. Kik wachak lalamika ni koro 4 adek to koro dhi timo nang'o ringi. Mar ariyo, kinde ka kinde itimoga mass voter registration diriyo. Kaka sani ka chutho to ber ka dwe mar achiel ichak itimo mass voter registration. Lakini da ko oganda mag Luo kiket pachi ni ibiro kel machielo dwe mar achiel. Kaka neno ka weche dhini kidek poke wacho ni pesa onge minyalo tim godo mass voter registration dwe mar achiel. Koro wakaw advantage gi mantieni ma kik ng'ato dong' ma ok okawe. Mheshimiwa iloso wach mane samoro ginyalo bedo kaka wuono to gibiro lokore gidhi kamoro kendo machielo kiny. Ok koda chenro e kor gweng' bino ng'eore makata mana samoro chife ma walando ne jambe ni akawuone gisetieko ka kine gibedi kama. Erokamano. Sama wuoke waloso ga ratiba kata chenro kata schedule mar kaka gidhi wuotho mani ready. Gima timore en ni ochiw ne ward ka ward ma timore wards mag counties gite. Chenro kaka kit bro wuotho. Tarik makama kaka wuoto tarik 4 ti kuonde magintie, tarik 5 kuonde magintie gi sa kamano. Lakini kanitie group moro maduong'
onyalo bedo liel, onyalo bedo arus, onyalo bedo kata mana romo moro maduong' ma ji nitie mang'eny manyalo bedo ni pok okawo ombulu, tinyalo go simo kendo ginyalo wuok gidhi kama chal kamano, gidhi kanyo endo. Ng'ato bende nyalo bedo ni ong'eyo ji moko 10 kata 20 ma pok okawo ombulu, to samoro distance ma gintie ok ginyal wuotho ma gichop kuma kit nitie. IBC nigi thuolo mar kawo gari achiel gi kit achiel titero kuma jogo nitie to gibedo registered gite. Penjo thoth to sa to tine mogik ahinya. Kapok adhi ber mar gimomiyo IDs pod okwamo kuonde moko to gi kaka jowa bende pod kawo ID maggi. Tiri penjo mane samoro ng'ato ng'ol mok nyal chopo kamoro. Tiri jomoko ma onge koda gi nyalo bende kata mana idho siling 50 chop kama idhi kawo ombulu gi kionge. IBC ok dibi e dala achiel kata diwuothe deni kite. Un kaka jotelo ukedo chenro moro koso japinya mondo mi okwa mondo kaw ting' mar jowetegi. Erokamano. Owach maber niya, wan kod chief. Chief te, kasan chiefs te, gin coordinators mag national government. Parties mopogore opogore, kaka karoka dominant party en ODM. Nyegi loso structure margi, ma ji ong'eyo ng'ama iluongo ni polling station chairman, station kod ward chairman, ward ka ward. Sasa ming'eyo ni nitie ng'at moro man gi ng'ol, ma ok nyal, ama wuoyo gi atigi kamera ni. Ng'ata mong'eyo ng'ama nigi ng'ol, mok nyal wuok mondo dhi kuma station nitie. Chiw report ne chief, kata san chief, kata ward polling station chairperson mar kama intie, kata ward manager, kata MCA mari. Gidhi go simu ne ja IBC kendo idhi oro ng'ato mondo bi otim ne decision kama intie. To ng'ata manyalo wuotho machop kama itimo decision, ichiki iti, ibiro lend pile ka pile, wadhi keto jamburko mabiro ringe wards gi villages kalando kuonde mikawo ombulu pile ka pile. Wadhi loso lendo mibiro kete radio ma local ma mekwa mag dhonagi. Biro lando gokinyi ka gokinyi kata gotieno ka gotieno kuonde ma kiny kits wuothe. Koro chikiti kiwinjo lendo makamano, yie idhiyo ikaw sani kata mana 1 hour kende gino timo dakika achiel aka ng'eny dakika 5 isetieko idok e tijeni. Kamano. Mheshimiwa ID wacho no kwa mathoth ahinya kuonde mag chife ma kaachiel kod Huduma Center. En kwayo ma usewinjo ywagi ni eri tang'o ma utime jaduong'. Erokamano. Chiwo ID en tich mar national government. To tij ID en gima konyo national government kod county government. Dhano bende ayuago gimoro ka. Ni nitie pend chik ma wuoyo kuom ratiro. Ji ong'eyo ratichgi kabisa. To responsibility to tamogi. En responsibility mari nyaka ibed kod kipande. To mondo ibed kipande nyaka idhi kawe. Ere go minyalo wuok midhi mikaw lweti miketi mindikri ai koro dhi omo kipande tami. Ang'eyo maber ni county commissioner osechiwo wach ne jolobne DCC ACC1 kamano nyaka chop kuom ruodhi assistant chiefs mondo gigi eki okaw migi jomno jodong gweng, the village elders. The village elders ong'eyo yeah, exactly. Kendo karo timo nonro sani namba dok chien, ok ong'eny ahinya kaka chien kacha. But gima sefwenyo nitie jok moko okawo kipande ma kipande gigwenyore. Tiende ni wach moro nchowuok ni ka in ng'ama nyako mosedhi katedo, to samoro yudo ka chief makocha otami ni ok ikaw kipande nikech ionge gi kipande ma janyuol ni gima kamano. Joge samoro dok ringoga, dok kaw kipande e gweng'gi. Koro mondo chak uwuogo duo kaw kipande ni kumobire ni bedo matek. Mar ariyo, penjo DCC ma Kisumu West kawuono. To gimo wachona nitiere tabu moro be mare piny osebedo ka lokore. Kuom ranyisi, wakaw ranyisi mar Kisumu County. Sub counties lokore. Chon ne wan gi Kisumu Town West, sani wan gi Kisumu West. Ne wan gi Kisumu Town West. Koro wan gi Kisumu Central gi Kisumu West. So Kisumu Town West noting'o Kisumu Central gi Kisumu West. To sani wan mana gi Kisumu West gi Kisumu Central. Kinde moko nitie Kisumu North district. Bende nitie. Semene onge, semene donjo ga Kisumu rural. To lokruok kobedo, koro samoro ka indiko ni dwaro kipande mari to wuok e nying machoncha. Kaka malo Wanyaera, samoro wuok ni nitie. Awacho ni gima timore kata sani. Kata mana Huduma namba, nitie joma nyoyudo Huduma namba ma pod ng'ato nitiere Kisumu North ward, North Kisumu location. To iyudo kod Huduma namba mare read East
Kisumu East location. Ok en makosa mare nikech notim pogruok to system odhi opik nikech ok ne ka ID namba mari miketo. By the way, oduma namba ni mar ID cha timedo 10 e wiye. Mane namba mabiro manyien. Koro ko pik namba ni cha to pik gima chon cha. Koro inirite ka to kara otere kuma chielo. E gini wanu ka message obiro ni ti wacho kumi mondo kele to ji mang'eny ok ng'i messages go kubiro. Koro joka tera kaluwore kama ondiki ni odhiye. Koro kipande nitie tamalo chigni 10 ma kipande manindo to ok gin kipande makuonde go. Jogo nokawo gi kanyo to gin kuma chielo. Mane omenya kane wayiere mondo mi obito nikech kopogore koda gibedo ja siasa ochalo japuonj wacho gik moko makata mana ana wuon no kanene kako nene no ero gimiyo IDs ma podo kwam kun magitiere live cheno mari mar Rameny County Mheshimiwa Jack Elisha Oraro Mheshimiwa Saurumo director mara kendo kamera 1 migosi landa nyisa ni nyakotiki dakika 2 kochakore sani eri. Nitire oda macha nogol mar mondo bi kik ng'ata estates gi kuma loro Kisumu kaeri kaka assembly en gima useneno ni gima ni kare mondo bi jomoko ywak ni mae ka kwarwa kama no wike dawa riga dana bino wika eri ng'ane kwaro no wika ka koda wuok kuonde gitame jedo erokamano nya winjo wachno kanite ywagruok kuom oganda modak e Kisumu City. Namba achiel ng'e ni Kisumu County e county e Kenya mangima man gi city to nigi rural areas. City nitie e county. Kidhi Nairobi County ene county to ene city. Kidhi Mombasa bende ene county to ene city. To mae en Kisumu City e county. City nitie mon Urban Areas and Cities Act. Chike morito taonde kod cities. Ongiso malongo gik monego tim. Nego bed nitie planning, nitie kaburini miikeji. To kuom hai marach kata hai maber. Kisumu City kobedo to sebedo komedore. Kinde machon city nen mana CBD, Central Business District. To sani city otingo wards 14. Odhi nyaka Kolwa. Yes. Kisumu North. Kisumu North, Southwest nitie kae. Gi wards mane diere kage. To kata mana kidhi kaka koro Nyalenda A, gi Nyalenda B. Nitiere weg low manodak kanyo monyuol kanyo ma en mane dalagi, mong'eni mane dalagi. Manyata B the same and railways mutingo bonga gi kamano. Kidhi ka koro Kisumu North Ward machal koro ji nitie dala completely. Kidhi Central ka ji nitie dala, kidhi Southwest ji dala, lakini boundaries wacho ni gintie within the city. Bas gima director mari city ne temo timo en ni ochak gi area mantie ko within the city. Makosa mantie en ni gigi kitimo dwaro public participation mondo jopiny wachne gi ber mar timo mano kich gimoro kamoro ni gi ber ne gi rachne. To gi sani chiko yie mondo tim gimo kamano kik city. Tanyalo wacho ni pod dwarore mondo tim public participation moro motegno mondo understanding obedi. Nyis ng'ato ni kama no ike kwaru ni ok nyal iki nikech city obiro moyudo. Exactly. Okay. Yeah. Kuonde te kata dhi mana piny mane ok ike city. Nitie kama otengi. Yes. Miluongo ni kaburini ma ji te iko kamano. Kata mana dala ni kama iwuoke. Dala jaduong' Aaron. Yes. Nitie kama utengo. Muwacho ni ka ng'ato tho kanye miike. Kata dala wa nitie kama watengo muwacho ni kanye kama wan manie kaburi marwa. Ok waika ika ji ma ng'ato ike bath ode, ng'ato ike bath ode, ng'ato ike bath ode. Ok nere maber. Yeah, city nyaka bed gi mabed organized. But ji nigi ratichgi mar mondo ging'e ni gino tiende ang'o, berne nang'o, to time frame mar time en nang'o. Un jokma olony mosepuonjo gini eri kendo munga chikni eri to ung'e ni samoro public participation ok otime yo makare. Be usekawo thuolo mar loso gi sirikal city manager ng'ise ni oyo kar ka nok odhi mbero los maili. Erokamano. Tinde ng'eni waket assembly marwa bedo ga live. Watimo live streaming ma ji nyalo follow. To hai maber bende watemo keto hazard reports mekwa e website. Osekel statements. Yes. Ma wasewuoyo wachni. Yes. Moseluong city manager ma paro nitie kama ne gikete. Wasetimo bit marwa gima koro dong' wa follow to gima wawacho ka be bedo implemented. Ta a confirm ni en gima osebedo discussed assembly. Chenro mari mar Rameny County gik moko thoth mokalo monego bed ni pod omedo loso weche mag mibadhi mane wacho ni notimore kata bilieko ne timore City Hall Kisumu gi gige koma ok wanyalo emo kwa lose kata kamano sai mong'ada biro kwa Mheshimiwa Jack Elisha Oraro kuyie to duogi kuku mar wach mondo mago mbaka weche gi kachiel kod moko mathoth. Kinyo kamera nitie jaduong' wach mari mogik. Erokamano. Ati kamerani. Wach bara simple.
oganda luo wachako wach mar kawo ombulu. Yie uwuogu kawo ombulu ji te. Wan gi target mar ombulu 200,000 Kisumu County ka. Siaya pa ni 100,000 gi wiye. Migori bende 100,000 gi wiye. Homa Bay bende 100,000 gi wiye. Duto oganda mag luo dwarore ni okaw ombulu marawo chiegni 1,000,000 madhi medore. To ma nyalo mana timore ka wakayo ka jukumu marwa mondo wagol jok ma pok okawo ombulu dhi okawo ombulu. Ombulu kikawo wawe weche mag joma dwa chung, weche mag joma nie tich sani, weche mag joma yware. Nywakre lwedo mondo wa support joma pok okawo ombulu okawo ombulu. To target marwa en ni Baba Raila Amolo Odinga nitie lweny. To lweny nyama na loyo ka jowa mokwongo telo mbele korka wach mar go ombulu. Kik wa nindi e itwa. To wawuogi kwa ng'eyo ni 2022 osechopo to lweny nitie mbele. To lweny no igogo ombulu to kod kipande. Erokamano. Yiero en process kusi yiero ni gima itimo odiochieng' achiel. Yiero en process. Yiero en process chakore gi wach mar madhi mbele ni kawo kipande, kawo ombulu, ae wuok dhi station kendo nyumo ombulu no. Kawo kipande, kawo ombulu, wuok dhi station mondo mi nyumo ombulu. Bago kweche na bende mwatiko godo gini weche mar wende na Mheshimiwa Jack Elisha Orarocho ni kik mondo mi waninde itwa kaka piny luo. Wuodwa wuok dhi e kisera. Itima ng'o ka in ng'at nero makare. Iwuok koda gi wuoyi mondo mi kowe. Kadire wuoche menyalo miye timie. Kadire sati menyalo miye timie. Tai maber imiye. Konyi kako nyalo loso wiye. Kachiel koda gi rwakruok makare mondo mi odhiyo. Gima temo wacho en nyaka bug tie wuodo. Abuge nadi mana kikawo kipande mari tikawo koda ID mari. Kaponi mane wuoche modhi remo to imiye. Kamane shati modhi remo to imiye. Kochopo chieng' keny to rwakore chutho te. To nikech kura te mane un godo ugoyo ma ochopi agula chiel. Nyinga en Haron Otieno. Mae machopo giko machielo mari mar Rameny County. Ochako dogo atime kendo chieng' machielo e chendo ni heri. Erokamano.